Migago counties prario mapacho kani kamarach kaluwore kod landruok mar tuo mar EBOLA ma osenego ji maromo 36 e piny libamba ma Uganda. Piny owacho mar Kenya rido kenge mageng'o midhusi mar EBOLA ka migawo mar thieth lero ikruok magiseketo mar kedo kod tuono. Director mochung' ne weche thieth Dr. Patrick Amoth oyango chenro mag piny owacho e romo kod jodito mag thieth mane otwak ewi midhusi mar EBOLA. Kata obedo ni tuo mar EBOLA pok oyangi e pacho ka, Amoth jiwo oganda mondo mi omed bedo akicha kendo tudre kod jochiw thieth ka gichich kod ranyisi machalo kod mag EBOLA. Ikwayo jopiny mondo mi otudre kod jochiw thieth e namba mar 719. I want to emphasize at this point that so far the country has not reported a case of EBOLA. It is important, but that does not mean we lower our ante. We need to ensure that our antenna is at maximum so that when that case eventually comes, we can be able to pick it early and ensure protection of the public. What we are here to affirm to the nation is that indeed the country, with all the lessons learned from COVID-19, we are equal to the task and we shall handle this. And to assure Kenyans that as a directorate, as a ministry, the ministry is up to task and is making every effort